action has to be taken. Mibadhi to an individual issue, makata manyalo bedo ntima demand. To sirikal dikaw action ne jogo motimo delayance mar issue of the permit mar gine mar Kabonyo Kanyagwal. Aparo ne kikwawuo mang'eny nikech the matter kiwinjo ka caliber mar minister you raise that alarm to the matter is already with the relevant authority. Koro wuoyo marwa samoro wanyalo preempt the outcome mar the authority matimo investigation mondo establish na ng'o mane rach motimore kose who was the impediment manochung mbele mar project no. So for now wamiuru sirikal thuolo akuwa juma achiel to wane ka project otimore kata project dhi nyime to action must be taken ne ng'at manotimo ang'o mano kotiyo tije monego bed ni tiyo tije. Kamano. Erokamano ahinya. Nyafwanga, telo makare chakre mana gi jogo bende man malo nyoro wanno kanyo ka jalup gavana ntiere. Ikinde mokalo bende kane Ruto dhi yawo jatend kano dhi yawo timo ground breaking kata yawo chenro mag chako gedo Kabonyo Kanyagwal. Odhi tiyo kode kaka ranyisi nikech en achiel kuom projects go madongo mantiere kanyo mano dhi yawo. Telo mar county ne